ongegi oromo chwole ka ugolo e piny owacho katero ne oganda nyikwa Ramogi. Magi gin weche ma wan godo nyikwa Ramogi kaachiel kod bende romo mar Azimio mane gitere gwenge ma Siaya kocha, gima giwacho kotenore kod odiochieng' mar wuok tich manyien ma jatend Azimio Raila Odinga wacho ni obed ni oganda ma johera magi dhi e yweyo. Sigomene nyakora mga juang Roma el rebo chakore Migori ka bende wamulo ni mago motenore kod somo gi mago mag tuketo mokwongo wang'e thuond weche. Uwacho ni sirkande ni ok miji tich. An achiel kuom joma miyo tich. Omiyo beduru mana thuolo kung'eyo ni tije mang'eny biro biro, maneleo mang'eny biro biro, onge gima losore godiochieng' achiel, nyaka wami sirkal time. Duond buche moko oseketo kogno mar donjo e UDA ka moko kuom jotend luo bende odonjo e duond burano. Huu ni wakati wa kuja pamoja kufanya maombi, wakati wa kuja pamoja kusaidiana, na wakati wa kuja pamoja kupeana fikra vipi tutaendesha nchi yetu. Jodolo mapacho ka koro sundo jatend piny Kenya William Ruto kod Raila Odinga mondo ket winjruok e kindgi. Kadiponi ma biro dhi mbele, wan kaka jokupet wabiro golo jopuonjwa e skundego, wabiro luongogi mondo giwe puonje e areas ma ok rit ratiche japuonj. Riwruok Kupet osiemo jonyuol mathoro monjo skunde kod jopuonj. E kinde mar weche manyien mag OIMORE nyakwa Ramogi nyalo tudori kodwa e namba 3600 kata e Facebook Ramogi TV Kenya, YouTube kaachiel kod Twitter handle en @Ramogi TV KE. Ka thuolo ni duto te jaloko marwa iluongo ni Elizabeth Otieno. Nyinga en George Bati. Machiri nyakwa mga juang nyinga Lydia Oke. Wachako kod mago mag siasa kamwedo ni mahingo jotela pagaboro mawuok kaluore ore kod duond bura mar UDA ka duond bucha auchiel bwo riwruok mar Kenya Kwanza bende koro nywandi e duond burano. Duond bura mar UDA wacho ni gibiro wuotho e pacho ka mar lombo ganda odonji mondo gilos duond bura maduong' ne ikruok ne yiero ma 2027. Jotelo mawuok Nyanza kamoting'o Evans Kidero, Jack Ranguma, Odoyo Widi, Edi Kanyanga e kind mamoko wacho ni kinde ochopo mondo mi joluo donje sirikal kendo law dongruok moloyo bago ng'anyo kinde ka kinde pacho ka. Jafwambo marwa Simfros Okinda ne oluwo wachni kendo miwa lipot machal gima. Kaka okang' mar tego duond bura mar UDA motelo ne siasa mar 2027, jagoro maduong' mar UDA Cleophas Malala koro chako kisera mar ywayo ji odonje duond burano. Our fellow brothers have decided that they cannot build our nation from the periphery but right from home. The last election was meant to decide whether Kenya is to go forward or to make a U-turn. Kenyans chose to make a U-turn, to go back to early 2000 when Kenya struggled for a better economy, jobs for the youth, health, and all and national unity were in the hearts and minds of Kenyans. Duond buche auchiel bwo riwruok mar Kenya Kwanza koro ban kendo nywandi e UDA. Duond buche go tingo chama cha kazi, Umoja na Maendeleo Party, Farmers Party, chama cha mashinani, National Agenda Party of Kenya, Economic Freedom Party kod Umoja na Maendeleo Party. Tend UDA kata kamano wacho ni onge achune ni ma duond buche go duto otimo kamano e hechgi. Vyama viko na haki kuchagua. Kuna wale ambao watachagua kubaki kuwa independent as their political parties. We shall still work with them. Na kuna wale ambao kama hao wenzetu ambao wamekubali wavunjilie vyama vyao mbali na wakuje tufanye kazi pamoja kama UDA. Jotend luo maroma par kod aboro mathoth gegen joma notemo manyo kombe siasa yiero mokalo to ne ok oyudo, kod jotelo mamoko machon bende koro yango ni giriwore gi piny owacho e keto joluo kama ber mar yudo dongruok. Despite Luo Nyanza not voting the president, the deputy president, actually instead of giving him a poyo, we gave him Oyeyo, which is a small rat. But despite that, the first place that the president visited was Nyanza, and he followed it with another visit within 3 months. And in those 3 months, he has assured the Nyanza people that we must be part of the Kenya. Kenya must be a single nation, Kenya must be a one nation, and every Kenyan deserves to enjoy the services that
the government gives. Giduola chiel jotelogo wacho ni kinde ochopo mondo joluo bende donje sirikal matiyo. Nitiere gik mabeyo mang'enye Hasla manifesto maka ok watimo ochal gi mane mbuyo loso yignika ni mondo wadonje mondo wakel lokruok ne jothurwa. An abiro nikech nadwaro ni lokruok obed ne oganda wa. Jotelogo kwero oganda joluo mondo kik donje ng'anyo moluongi gi riwruok mar Azimio. Desist from all these mandamanos. The mandamanos are there to create only one focus for an individual to benefit. Jotelogo duoko erokamano ne Ruto kuom chiwonegi moko kuom lemo mag piny owacho. Ka gisingo ni donjogi e piny owacho biro medo thuolo mag tije ne joluo ka giseyo duond bura mar ODM kuom telo kod siasa marach ma giwacho ni osethiro dongruok e piny luo kuom higni bura. ODM gweji gwej moket piny. Gwecho no ema nomiyo awuok kanyo, ung'eyo ni nawuok. Kendo awuok kawuono adonjo United Democratic Alliance. Uwacho ni sirikande ni ok miji tich. An achiel kuom joma miyo tich. Omiyo beduru mana thuolo kung'eyo ni tije mang'eny biro biro, maneleo mang'eny biro biro, onge gima losore godiochieng' achiel. Nyaka wami sirikal time mondo tim gik ma ginyalo timo mondo jothuro ma joluo kendo jokenya te onwang' resruok. Jakom mar komiti mar Elre Bodoyo Widi owacho ni ka gidhi nyime gibiro bago rombe madito mag siasa e gwenge mag Nyanza ne lando humb UDA gwengego. Wambe wabiro loko budho madongo kaka giloso cha, wabiro dhi kuonde ma joluo ogadhae, kuonde migoye arambe, kuonde mikele dongruok, kuonde moganda oyuoro wuoye. To wawuoyo gi jopiny wambe wanyiso gima waparo. Duond burano bende orwako moko kuom jotelo ma wuok Taita Taveta. Mojwango duond buchegi magin ODM kod Jubilee ka giwacho ni gilawo dongruok e tend piny owacho. Ma koro nyiso ni duond bura mar UDA osemuonyo duond buche 6 e bwo riwruok mar Kenya Kwanza. Nyiso ni dong' mana duond buche 7 kende ma bende koro gisingo ni gibiro wuotho e gwenge ka gilombo jokanyo mar mondo miyo riwre kod duond bura mar UDA ne ikruok mar siasa mar higa 2027. Ne Ramogi TV apise mag UDA manitiere apaya mar Ngong Road, Nyinga Simfros Okinda. Wasura ni nyime nyako Ramogi koro wan mane motende kod weche mag siasa. Kweth mar Azimio la Umoja Wan Kenya ka otelnegi kod ogawi margi Raila Odinga ne oramo ni ng'anyo margi mawuok tich dhi nyime ma onge buono. Raila kod jodito mamoko notimo limbe Siaya kendo twak gi jopiny ka gimedo seyo tend William Ruto. Millicent Adhiambo miyo ler mar wachno. Eromo mar galamoro mani otere gwenge ma Siaya kod kweth mar Azimio One Kenya Alliance jotelogo oyango ni ng'anyo mani ochik kod ogawi mar Azimio Raila Odinga pod biro dhi nyime maonge ng'ikruok. I have just been told now that today a group of the clergy through the NCCK have appealed to me to postpone the Monday protest march. I want to tell them in response that we people of Azimio came to the conclusion that we need to have a protest march after our ultimatum was completely ignored. Katiba namba pradega kutoka Gabriel wacho ni jo Kenya no miteko mar chokruok mar gomo mar timo maandamano uija kendo gimar timo protest uija omiyo giwacho so long as it's peaceful and constitutional mage mwadwa timo sani. Wewe siku tarehe 20 kaa kwa barabara, keti kwa barabara, enda kule kwingineko, beba sufuria na mwiko, goga Kenya mzima mpaka watu ondoke. Jotelogo omedo nigi kedo ne demokrasia mar piny Kenya mondo oganda oyud fongruok ewi idho mar nengo ngima kod lere wi duoko mar yiero mokalo ka gilero ni chieng' wuok tich juma manyien gibiro tero ng'anyono nyaka e kar jot mar ker e boma ma Nairobi. Tunaingia State House kufuata kura zetu na kuwauliza, je, pesa yetu iko wapi? Hiyo ndio siku yetu
ya kuona ya kwamba haki yetu imeturejea. Tunaenda Nairobi kuonana na huyo Ruto mundu umundu. Muko tayari watu wa Siaya? Muko tayari tembee pamoja? Mane en gavana machon ma Kakamega, Wycliffe Oparanya, to kane loso, osoko wang' moko kuom josiasa makaluo, masani, ong'ado aora, kendo siro sirikal, e kinde matelo masani, to riwruok mar Azimio poko yango loch mare. Porojo iko nyingi, lakini sisi tutaendelea kusimama na yeye. Lakini tabu ni nyinyi Wajaluo. Nyinyi Wajaluo mnasaliti baba kwa bedroom yake. Unajua hapa Siaya ndio kwa baba. Afadhali au mtu wa Migori au wa Homa Bay. Badala ya kushikisha stima, pesa zenu ndio ananunua viongozi wenu. Hii ni ungwana kweli? Pesa zenu badala ashukishe maisha, yeye anatumia hizi pesa kuweka maofisi. Tunasikia iko ofisi ya yule spouse wa prime cabinet secretary, sijui iko ofisi gani anaongeza. Odinga oko jotendari takwe, mondo kik biti kod gimarach e kinde ng'anyo mabiro, tarik 20 juma manyien. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Wasurane kendo wadhi nyime wang'i mago motende kod paro mar moko kuom jotelo mabende wuok e riwruok mar Azimio ma Kisumu Lydia, kama gin bende gigole duondgi kotende kod chenro mag riwruok mar Azimio la Umoja. Kora Gajwang' tend duond buch ODM e kaunti ma Kisumu koro yango ni gidhi nyime gi ng'anyo kendo kochakre tich abich jumani motelo ne ng'anyo mar tipo ma Azimio chano bago Nairobi chieng' wuok tich. Jotelo wacho ni oganda duto mawuok e konde kata kuonde chung' od bura duto 7 mayudore Kisumu biro chokore kanyakla kendo bago ng'anyo mamuol e wi pek mar ngima. Iko obila mondo ne ni omiyo gi arita kwe makare e kindeno mag ng'anyo. Wakwajowa nowuog oko tetetetete. Wasewuoyo gi chairman mag constituencies duto tetete. Manyalo chopo Kisumu, kinyo chopi, Friday gichopi, to kochopo tarik 20 to koro wabro time e Kisumu ka, Nairobi kata mane constituencies. Omiyo wakwayo ni Nyasaye otelnwa, girwa ni odhi maber kendo terwa wachop Kanan manoikonwa. Odiochieng' makiny wabro bedo kod maandamano e Kisumu ka kochakore saa 4 okinyi. Wabro kod vach saa 3 saa 4 wachako wuoth kwadhi nyaka giko mar wabro bedo office mar county commissioner ma Kisumu kama wabro chiwe oboke miluongo dho ngere luongo ni memorandum. Chieng' tich abich wigni wabro bedo gi maandamano mar 2 to ok obi bedo e city kendo, biro bedo e county ka te. To kendo aneno ka jotendwa moko kata jotelo moko nyoro nyodhi e State House. Tadwa wacho ni magi ok en gima obwogo ahinya, nikech magi osebedo proxies mag Ruto kochakore chon, kata kane gidwaro kombe, moko ne dwaro governors, moko ne dwaro senators. Emomiyo nonen gi chon kendo chama noneno gi chon. Emomiyo neno ka Kisumu ka Professor Peter Nyang' Nyong'o nomi direct ticket. That power that belongs to the people will be taken back by the people on Monday. From Monday, there is no government. The people will be ruling themselves until we instill in power a person we choose. And that person was already chosen in the name of His Excellency Raila Amolo Odinga. People's power! Wadhi nyime moko kuom jotelo mag dinde kod mag siasa wuok oko mar jiwo jatend piny Kenya William Ruto kod jatend Azimio la Umoja Raila Odinga mondo mi obed piny mar loso kendo giket winjruok mar tiyo kanyakla. Kweth gosundo winjruok ma kamano kaka yor nyayo kwe pachoka kendo chungo ng'anyo masani Azimio la Umoja bago ipachoka. Judith Omondi nigi ler mar wachni. Osekalo dweche 7 nyaka ne piny Kenya timi yiero kendo telo manyien ka otelo ayanga. Kata kamano, ywaruok mapek osebedo e kind kweth maketo sirkal tesre
kod kweth manie telo. Ywaruok makama okwedi kod jotelo mag din kod mago mag siasa ma opogore opogore ka gikoni bago ng'anyo ken paro makare kendo winjore oti kod yor lalruok. Jotelo mag dini okwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo bed piny gi ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga e timo winjruok kaka gibiro tiyo ne jopiny. Aliye hatamu ya kuongoza iwezekanavyo kwa uangalifu na kwa kushirikisha jamii mbalimbali hata na opposition waweze kuwa na uwezo wa kushirikishwa, wawe ni wachangia maendeleo, sio wachangie matatizo. Tumemwomba kinara wa opposition atafakari kuhusu mipango aliyoweka na atafakari tena kama inatusaidia kwenda mbele au kwenda nyuma, kwa sababu inaweza kuleta changamko la hata kuumiza wale walio tayari wameumia. Bende duol mar jodolo mag Islam Supkem okoni sani oganda jo Islam duto ikore ne nyasi mar tweyo mar Ramadhan, omiyo gikwayo tend Azimio la Umoja motelne kod migosi Raila Odinga mondo miyo wit oko paro mar ng'anyo ni mar nyalo rocho chenro gi mag lamo. Gin bende gikwayo twak e kind jatend piny Kenya kod Raila Odinga. Mwezi huu ni mtukufu kwa kila mtu, si kwa Waislamu tu. Kwa hivyo hatutaki tuingie kwenye mwezi huu ambao ni wiki ijayo, ambao kuna hiyo mass action, sisi kwenda mabarabarani kuwa watu wataumizwa, watu wataporoa mali yao, au watu watapiga makelele, kuwe na fujo. Na huu katika mwezi wa Ramadhani ni mwezi mtukufu. Huu ni wakati wa kuja pamoja kufanya maombi, wakati wa kuja pamoja kusaidiana, na wakati wa kuja pamoja kupeana fikra vipi tutaendesha nchi yetu. Kwa hivyo suluhisho ni kwamba wakae chini wao viongozi wazungumze. Pili, kwa nini siasa kila siku? Miaka mitano yote zungumza siasa, na kwa wananchi angalia shule, umaskini umekita Kenya, ukabila umekita. Sasa ondoe kwanza. Kindeno jaod bura mageme lisha Odhiambo maina chiel kuom jotelo moko mag Azimio mane osiromo kod jatend piny William Ruto oseyo jotelo moko ma okoni wuon Raila Odiochieng to otieno to gilimo Ruto e kar jot mare. Ta wacho ni baba ji mang'eny oluore to wuonde. Ng'eny maringo sani. Jomaringo go baba dhi neno William Ruto gotieno. Junet giri. Gini gotieno. Godiochieng to gin gi baba gi demonstrate. An wuon Odhiambo ka dhi neno William to an godiochieng. Weche gi wuok e kinde ma Azimio chano bago ng'anyo magalamoro tarik 20 ma en juma manyien. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyakora mogo jong jotelo kara jo Kenya nyalo beta ni non lalo omenda maromo shillings bilion 6 nyiewo kambi mar tudruok mano mar Telkom. Eduno koth noyoro e romo mar komiti mar od bura ma koro luwo machiegni nonro ewi omenda no ma kelo chich ni ne olwar e ofuke mag ji giwegi. Ndalo machuok bang' yiero maduong' higa mokalo, piny owacho ne ochulo shiling bilion 6 gi milion 19 e nyiewo kambi mar ong'we yamo mar Telkom Kenya, okang' mane chano ketgo kambino duto e lwet piny owacho. Jood bura mane nono chudono mane otim e yo mapiyo ka itiyo kod pend chik 223 koro ne obwok kane oyang'negi ni Kenya ni kod mana tamalo 37 kende mar kambino. Shiling bilion 6 gi milion 19 ne onyiewo yamo. Having released 6 billion to pay to acquire 60% of the shares of Telkom Kenya from Jamhuri Holdings Limited, which is a subject of this inquiry. The government indeed did not receive the 60% shares. The status quo remains. Please confirm. I want to confirm that that is the position. Ei chudono, ne chano res kambi mar Telkom Kenya e lwet jogo mane nyalo nyiewe kowuok e kambi mar Helios International mane use bang' nyiewe higa mar 2015. Nonro yango ni chudo mar omendano ne omi kambi mar Jamhuri Holdings Limited, kambi ma jood bura ne ofwenyo ni ok ondike Kenya ka,
kendo weg kambi nok nyal yangi. In terms of Jamhuri Holding Limited, we note that the above company appears as a shareholder of Telkom Kenya Limited. However, the same is not registered in Kenya as per the records held by the Register of Companies. The address of the company is, however, captured as Level 3, Alexander House, 35 Cyber City, Ebene, Mauritius. Japuoth golo mag omenda e guch piny owacho Margaret Nyakango bende ne oyudore kom maliet kuom puodho golo mar omenda no kainto ramo ne gimoro amora ne otime yo makare. I gave the approval exactly the way they asked for it. They said the request under Article 223 of the Constitution is to facilitate the exit of Helios Investors, LLP, stroke Jamhuri Limited. Once the money was transferred from the consolidated fund to the paying account, the central bank can tell us who exactly was paid. Jood bura koro ni kod wichbar e temo nono matud ni ka pesano ne okonyiewo Telkom Kenya ng'agi ni manolal kod omenda no. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Mabere kod mano mabende koro nyuolo penjo adhiye motendo kod weche mag arita kwe kod apedha mabende osebed ka itimo kod piny owacho nyandwat mar Hoho mar Okak. Riwruok makedo ne ratich oganda mapacho ka wuok tung' osuo kod piny owacho ka koro gidwaro ni sirikal omany yore makare mar daro oganda e kaunti za auchiel mani kod midhiero mar kuo mag jamni nyandwat mar Hoho mar Okak. Matimore ka oganda medo dare gwenge ma piny owacho osegolo chik ni ok dwane ne ng'ata ni mara pedha omed chwakie. Walter Nyambaga miwa ler mar wach. Odiochieng' mar ariyo tielo mar ariyo mar seto kweth mag njore makwalo jamni e kendo chwen nego jopiny e gwenge mag nyandwat mar Hoho mar Okak. Maromo geche mag lweny 30 donjo kod gige lweny, ranyisi ni sirikal medo yaro bade mar rakruok kod jonjore mosekelo lal ne oganda. Sikund primar ma Kapinda Sum, apisas mag arita kwe chiwo arita kwe ne jopuonjre madok dala bang' yudo yweyo madundo motelo ne yudo yweyo mar midterm kaka chiwo thuolo ne rakruok kod jonjore. Jodak dar ka koro rakruok odong' e kind apisas mag arita kwe kod kweth mag jonjore ma ichak seti rogo magibute. Kitu yanasaidia sisi tune hawa waka na bunduki, lakini waje tubebe bunduki. Muone mutapea tu taiga 10 tu sisi tunavugusa. Hiyo tu. Hakuna maneno mengine. Kuna haja kila siku tutasema ukweli. Siku gani hii matunda itasa? William Kurer en achiel kuom jadak ma Arabal kendo miyo wachal makawuono. Sijui tuongee aje alafu serikali wasikie. Sijui tuseme nini sababu sisi ni wa Kenya kama wengine. Sasa kama wajangili wanaua serikali wenye wako na personnel. Sembuse sisi wananchi yenye hatuna kila kitu. Dul makedo ne ratiro mag oganda pacho ka e koro makamen kod piny owacho ka gidwaro ni mondo piny owacho many ngadho moko mag reso oganda madar ka ok giyango kuonde mag gidhiye. Jokedo ne ratiro mag oganda wacho ni jok mawinjo matek e kinde mag dang'ni mag dar okelo kanyakla jodongo man kod pek e wuoth, jok modak kod ng'ol, nyithindo matindo kanyakla kod jok matuore ka midhiero mar darno bende omako nyaka mine mapek. Duolno mar Kenya National Human Rights Commission lero ne jok madargo wuok e lopegi ka gidhiyo kuonde moko mok giyango e kuonde ma ok gin kod adieri kod yudo chiemo, pi, kanyakla kod thieth e kind gik mamoko. Bende duolno gidwaro ni sirikal koro kaw ting' mar jok madar e kendo chiwo negi arita makare e kuonde ma gidakie e kanyakla kod chiemo kod thieth. E Kenya National Human Rights Commission bende dwaro ni apisas mag arita kwe oti machiegni kod loch nanga ka koro gijiwo jochiw kony mondo chwal sir ne jogo man kod pek. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto kod nyawadgi ma piny Italy Sergio Mattarella obedo gi twak ma kanyakla e kar jot mare ma Nairobi.
Jotelo kono loso ewi dwaro mar jiwo chenro mag gedo mag dag pi kod yawo ma pachoka, chenro mag jiwo kwe kod ohala e kind weche mamoko. Machwela ni e limbe mar ndala ng'wene pachoka katwak mar gimulo weche moting'o tudruok mar ohala e kind pinje ariyogo. Machwela bende dhi bedo gi romo kod jokanyo mamoko mag medo jiwo chenro mag ohala e kind piny Kenya kod piny mar Italy. We are going to resolve the issues surrounding Itare, Aror and Kimore dams, an issue that was that has stalled the construction of those three dams now for almost 3 years. I am happy to report to the nation that the government of Kenya and the government of Italy have agreed, and in fact the process of sorting out the matters in court has already started in earnest. We, as the government of Kenya, are going to withdraw the cases filed against the companies, and the government of Italy and the contractors are also going to withdraw the arbitration cases. We have agreed that the restart of this projects is not only urgent, it is priority, it is necessary. En dakika kod abich nyakoro mga juang bang sadek marotieno chenro eno imore omedo kilo ni weche go manyien ka koro en thuola bende koro njobe no adhi yo matin kama no warwa kini monde go kod mbaka nyiswa pachi kotende gi magi mai kuno jambo makawuono ya osendiko ka kendo nyiso adiri makende ni gin kodwa no kuchinga riako jako kise wachina mo gineno malera ahinya Interior Area kono kod Migosi Godfrey Otunge kod Otomogola engineer Onono from Yala wachina mora nyegira Ramogi TV kendo miyo weche manyien makare kendo moro wa Ramogi mora ahinya wuoro ka joluo dhi manyo tich Kenya Kwanza Baraka Odoro Mawud Migori. Kabla no kanyo ka paro medo wuok bati anya to kotendre gi dar mar moko kuom jotend luo ka gidonje duond bura mar UDA Freddy Wuod Nyakarungu to wacho kanyo ni eno mor gi jotelo makalo modonje sirikal nikech ji kodhi apeda to ji luo wacho ni different directions kata ji luo yore mopogore to wacho ni gima duong' en ni ji oduogi le dala kendo pidho familia. Ji koro ngaro lu mak guoge donjige bungu kori iluoro ne le. Mano pacha Freddy Wuod Nyakarungu. Bende Lisha Odhiambo to wacho ni owuoro ni joma wacho ni ditiyo gi UDA mondo kel ber ne oganda wa manyo mana tich ne jogi owuon. Kaeto Peter Oyier to wacho ni en wach ma wuoro ni jotend luo ma odare ODM kendo koro wuoyo marach to en mana joma noreme yiero mokalo. Karka endi jok mabende Ramogi kelo news maler ndi moko to kalo mapiyo ahinya kaka mar Azimio no akiani ang'omo waweyo mano dwani mondo ketne mantie mo wado wache wakelo koro kopo nitiere moro ma ng'ato nong'isi ni no winjo kanyo to kwakelo anyis ng'ano mondo oor ni gini winje koro kin kibedo odi kanyo mosa pare nyalo mi thuolo makare mana ka wacho ni ka okotimore to ka okotimore ko ngera mogi to kare okotimore basi kawano Lydia kaito beda to ka guda ka Yesu wacho ni komosa ne wuod Lord Vicus paro ni iwinjo gino moloya asewinjo kaka muwe rose lo wachno Rogers Mark Gotane ni kanyo inti wacho ni agwambo dhi anyime gi bago ng'anyo go mondo mingi molokre ne Uganda jo Kenya. Ochok Victor Kadiri Nyamaji Lambwe Mabi County wacho kanyo ni en bende okwayo jogo bende okoro dar ni mondo we wuoyo e wi joluo seche te ni gin gidhi gi manya tich to giwewe joluo kende gapone mago be gin joluo bati gin giratiro mar yiero kama gidhiye kamano Lydia an bende ka ote maneno ka en mar Pastor Elizabeth mar Full Gospel mano winge mago Mabei kocha wacho ni oneno Ramogi TV makare kendo mora ahinya gi weche manyien ka wangiso piny Kenya kaka gik moko timore oganda medo bedo gi ng'eyo matut ahinya. Okech Eli wacho kanyo ni hakuni mosbati kato wacho kanyo ni weche siasa sani oromowa to onge kaka wanyalo chiwo maber kata Kenya chal ka gima onge president wacho kanyo ni en gi jaode Elena Kinyi
Nyamiuru Ramogi TV wacho ni ler e gwenge gi e yo makare kato Faith Mzomo imbena ni kanyo wacho ni otieno machielo kendo iwinjo weche manyien kachopo nu Malindi kati wacho ni mora ahinya kaka weche gi chopo no kono. Boniface Otieno Nyawawa to wacho kanyo ni owuoro mana weche mag siasa. Wacho ni sani koro jotelo wuok dhi menyo to kata kamano en to wacho ni jogi oparo ni dhi menyo mane gin giwuon. Morris Denga wuri kam gundo bende nigi pache ka wacho ni en kaka jowriri gisero dwaro mar mondo mi winjruok obedi kind jatend piny kod jatend Azimio ni mano ibiro kelo ber ahinya. Kasto Purity Egai wacho ni awuoro ng'anyo iti sufuria gi luth kuon. Taveta loud and clear moyudo Pastor Komborwa bende nitiere gwenge mag Ong'er Kadem kocha. To kapok wadhi e yweyo nyakora Mogi daher mondo wanyisi ni nitiere kaka ne wandiko ni Odoyo Widi en achiel kuom jotelo mabende nowuoyo e seche mane gi wacho ni giriwore ayanga kod duond bura mar UDA. En jatelo kata jakom mochung' weche mag bad migawo mochung' weche mag dongruok mag pigi e alwora mar gwenge mag Nam Lolwe kocha. To ok en jakom mar LREB kaka nwandiko motelo, en jakom mar board kata bad migawo ma tayo chenro mag dongruok mag pi alwora mar Nam Lolwe kata Lake Victoria Waterworks Development Agency. Mano lemo mancha no pod ne kod piny owacho masani. Ai no wach ne dhiang' e lach bati koro pod ipoge. Oyo matinya koro mgajwang' kata kamano kwa duogo por wantiere kod mathoth. Fresh episodes now available on View Sasa. In Asali Chungu. Kagure will do anything to be in charge of her new home. Your wish is my command. There is so much entertainment on View Sasa. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Mamiyo ong'eyo ber mar tim makare kaka math mokinyi manigi ndhadhu kendo milimili kod blue band pile ka pile opong'e gi omega 3 kod omega 6 gi teko madwarore. Math mokinyi gi blue band, dongruok mag gi makare pile ka pile. Sasa ya mawagamo muya wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego beni lorore, foramen oval onego beni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut. Gero ganda gi puonj mokinyal yudo kumora amora mag weche thieth. Diwacho ni ngima ko yud chon, tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani. Kata inyalo ywa tole nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Wadugo kendo nyakwara Mogi bang' wuok e yweyo adundo kendo wan gi weche ma wadwani mondo wanyisi ka odhiambo ma kawuono nyakwara Mogi. Wan ka gi wach motenre kod weche mag mer. Duol mochung' ne kedo kod yedhe makech makelo mer kendo gani luongo ni Nakada Lydia ogolo paro. Ngene ywak osebedo ni nitiere jomoko ma mer asasa, jomoko bende tiyo gi kong'o kata yedhe mamoko makelo mer. Machiko kopuodho. Iwacho ni mer te.
koro tino maka wuon to adwa ng'iyo mago mag kuong gi kit kuong mabende koro timne nonro mabende koro angore ni timore gwenge opogore ma pacho ka ok en mana Kaluo kende to kata gwenge bende ma moko gwenge malura mar God Kenya bati nyiswa kaka nonro wacho. Didi wacho kare ni mer te. E nonro ma kawuono mar Nakada oyango ni nitiere koda kamer mabiro kaluwore kod tiyo marach gi yedhe ming'iyo manyaduka. Koting'o koda ka yedhe ma itiyo godo marach gin yedhe ma bende ing'iyo samoro gin kata momi gi daktar to keluori kod gi makare. Gin achiel kuom mago moketi gwenge wa Kaluo ka ng'ato nyisi ni omer tirito neno ng'amo madho kong'o ma samoro chonge ni koro nyosore mok nyal wuotho makare. Wacho ni onge. Wacho ni onge. Koro kawuono ni Nakada nyisowa kit mer mopogore gwenge ma ji mere ahinya kaachiel kod gik ma gisefwenyo kotende kod yedhe ma bende mero ji ahinya Nyakwara Mogi. Mano momiyo odhiambo ma kawuono adani mondo mi anyisi kaka Nakada otimo nonro margi. Lipot mar Nakada Nyakwara Mogi wadang'iyo gwenge ma math kong'o thothie kata gwenge motelo e math mar kong'o. Kaluwore kod nonro gi lipot mar Nakada yango ni imbo mar piny Kenya e motelo Nyakwara Mogi koda math mar chang'a magi gin kuong ma inyuoyo nyapacho gatamalo 11.4 bang'e iluwe gi Nyanza e namba 2 gatamalo 6.3 ka Hoho mar Okak nitiere namba 3 gi atamalo 3.6. Mano kaluwore kod math mag kong'o Nyakwara Mogi. Inyalo paro ni kidhi e gwenge mopogore biro yudo ka ji ochope uji to giwacho ni kawuono wadani wadhi ka ng'ane mondo mi wadwa gol lok. Wach mar gol lok omiyo ma nyiso ni gwenge mag imbo mar piny Kenya ma en Western king'iyo math mar chang'a emotelo Nyanza luwe kaachiel kod Hoho mar Okak kaka gin gi atamalo margi. Ka wadhi nyime kod lipot mar nonro ni Nyakwara Mogi wang'iyo lipot mar Nakada ni kit kong'o mimadho ahinya. Chang'a, kangara kod andiwo minyuoyo nyadala emoyangore ni madhore ahinya nikech thoth samoro jok mametho gi onge kod nyalo mag dhi ng'iewo kuong ma bechgi ni malo. Koro ka giyudo kama inyuoye chang'a, kama iyude amuna kido mar kangara kaachiel kod andiwo minyuoyo nyadala gi ema koro giremie kendo gibedo godo piny to gimadho ahinya. Mane kaluwore kod nonro mar Nakada. Mana ewi wachno imbo mar Kenya bende motelo ewi mar kong'o minyuoyo nyadala makoro jodongo kata ojende moko wacho ni in bende dhi belie moro gatamalo 12.9. Mano kaluwore kod lipod ni mar Nakada e kit kong'o ma imadho asasa. Nyakwara Mogi mana ewi wach mar kong'o mimadho asasa no kadhuodh nam chumbi nitiere namba 2 gatamalo 7.4 ka gwenge ma Nyanza nitiere namba 3 gatamalo 2.2. Magi gin kong'o ma inyuoyo nyadala kendo imadho gi gwenge makono. Kamano kaka gin Nyakwara Mogi. Ka wadhi nyime kod lipod ni mar Nakada ewi weche mag math mar kong'o. Kit kong'o ma imadho bende Nyakwara Mogi Central otelo e math mar andiwo kido mar rwata. Kido mar rwata ne gin moko moting'o mago miluongo ni wines and spirits kaachiel kod mago ma bende iboye e jwelni moko ma iluongo nyadichiel. Mago ma bende jomoko tiso nying mar Kill Me Quick kaachiel kod nying mamoko. Gin kong'o ma samoro kimadho to nyalo weyi ka samoro kinen malong'o mbuyo ga owang'i. Wacho ni gwenge mag Masawa kata Central mar piny Kenya, gwenge mag luora mar God Kenya kaka niwinjo ka Lidio wacho cha emotele metho makama. Kasto gwenge ma Nairobi oyangore ni otelo e math mag kong'o mopuodhi. Ma koro nyiso kong'o ma samoro ji go korgi ka moko yudo ka jomoko chame nyadhi ka gipako kit kuong'o. Gin kuong' mopuodhi iwacho ni gimadhore ahinya Nairobi kopim kod gwenge mamoko. Ma nyalo bedo kaluwore kod yuto mar oganda manitiere Nairobi ni ginyalo ng'iewo kong'o go. Parni kopogore kod Nairobi mimadhe kong'o mopuodhi, gwenge mamoko kanoyudo ni ithoro madhe kong'o mag chang'a kod mago monyuo nyadala kuting'o gwenge mag imbo mar piny Kenya kata Western, gwenge ma Nyanza kaachiel kod Hoho mar Okak. Ka gwenge mag Masawa mar piny Kenya to kuong' ma bende ok bechgi ni malo ahinya to bende bechgi ni diere ka to gin kong'o bende ma samoro inyalo luchruok godo kigole pinje ma oko kendi kele pacho ka ma oting'o rwata kata Kill Me Quick kod moko miluongo ni Simba makamago. Gin ni wacho ni madho gi ahinya gwenge mag Masawa mar piny Kenya. Nyakwara Mogi kodhi nyime kod weche mag nonro mar lipot mar Nakada ni gwenge ma ikike math. Kiko math nyiso ni yud rwata e bil. Yud kong'o ma bende nengone ni malo ni mano bende iyudo. Yud chang'a mano bende iyudo. Yud ndawa ifuong'o. Samoro idonjo kata mane obwa miluongo ni Nyasore kanyo bende yudorie. Imbo mar Kenya itiyo kod gik mathoth ahinya makelo mer gatamalo 26.4. Nyiso ni gwenge mag imbo mar piny Kenya gin ok giyiero ka giyudo chang'a
nayo ka giyudo machielo to gidonjo mana kode, koro gikiko math ahinya. Ka wadhi nyime nyaka Ramogi, gwenge ma ikike math mag gik makelo mer mopogore, ugwe mar Kenya nie namba 2 gatamalo 20.7. Nyiso ni ma gin gwenge ma wanyalo wacho gi dho ngere ni Eastern, gwenge mag ugwe mar piny Kenya. Ka Nairobi nitiere namba 3 gatamalo 19.2. Nyiso ni kata obedo ni Nairobi imadhe kuong ma opuodhi ahinya ma madhore mang'eny, to nitiere jok ma bende kiko gik mopogore makelo mer. Ma nyalo nyiso ni jogi wuok kata mane kuonde mag dak mongore, ma gik ma ginyalo yudo gin math mopogore nyaka Ramogi. Kapod wan mane mago ma otenore kod lipod ni nyaka Ramogi, kaka itiyo gi yedhe makelo mer, ma koro ketgi e kidienje mopogore, mane ma namba 1, mane maluwe kaluwore kod kwan mag ji matiyo kode. Oyangore ni Kong'o ema okawo namba ka ni ene ma ji temo tiyo kode mang'eny ahinya, kendo ene ma koro sani oketo ji piny milumbe ni malo moingo kit math mora makelo mer. Ndawa, koting'o ndawa ma ifuong'o, mano me iwayo ni kachiel kod ndapo goro ma bende itielo e lembcha, gin bende gin ka gimako namba 2 kuom gik ma itiyo godo ahinya. Ka mira en namba 3 kuom gigo ma itiyo godo makelo mer. Ka wadhi nyime nyaka Ramogi, wang'iyane kendo moko kuom gigo ma itiyo godo ahinya. Bang' mira wayudo ni nyasore nie namba 4 kaluwore kod jok matiyo kode. Oganda matiyo gi nyasore bende ni malo. Yedhe mang'iew nyaduka, mani winjo ka wacho ni nitiere jomoko manyalo dhi to ng'iew yedhe moko manyaduka ma bende kelo mer, gin e namba 5. Ka yedhe michuoyo e ler ka oting'o heroin kaachiel kod cocaine nitiere namba 6. Lydia inyalo neno kaka gigi opangore. Oyangore ni kuong kata Kong'o ema okawo namba ka, kasto iluwe kod ndawa bende. Joma fuong'o gi jok ma kawo mitielo e lembe bilongo ni ogoro cha bende nitiere kanyo, kaachiel kod mira e kanyasore bire, yedhe ma inyiewo nyaduka ma ichuo e ler, ka oting'o heroin kaachiel kod cocaine bende nitiere kae. Neno ka oganda bende oyangore kaka itiyo gi yedhe makelo mergi. Aneno kanyo bati ka namba 6 kanyo, thothne yudo ka seche moko e paw alap mar ndege komak yedhe tiyudo ka heroin gi cocaine gini thoro bedo kuonde go. Nyiko ni bechgi ok ber ahinya. Sani king'iyo bende chal mar piny Kenya, iyudo ka nengo mar ngima pek. Koro yudo ka miwacho ni en yedhe kuong ma bende opuodhi, ma buore kato giwacho ni ma higa 12 kadhi mbele, en ni kuong gi lamone beche ok yot ahinya. Koro mabwa nyalo pimo gi kit pek mar ngima, kae to bende chopo mar apisa mago bende ng'iyo wechego mag tiyo kod yedhe gi. Iyudo ka imbo mar piny Kenya nitiere kuonde rogo moko miyudo ka milose kita math makamagi. Iyudo ka iduogo bodu Nairobi kato kendo koro iyudo ka gitin mana nikech yot mondo mi obila ochopie kondegi. To kuche yudo ka rogo moko nitie magiponde magithoro ponde mondo mi gilos thoth kuongo bende moko chiko koyie god bati. Koro magi gin gik manyiso kendo kit dak moganda odago. Nyiso ni kit dak magidakgo bende nyiso kit math maginyalo bedo ni gimtiyogo. Mana dire makende Lydia, ing'e ni kuong ma samoro minyuoyo nyadala gi gin mago ma samoro inyuoyo kuonde ma otimo bunge mondo mi ponde ne bad sirikal. Miyo kata ka samoro inyuogi kata i aora, tiwinjo ka sigana mar aora no ikete gi malich ni thuol moro no ne kanyo, thuol ma nomuonyo kia kwar gi ng'a mandalo mane. Koro miyo kata mana ji ok nyal chopo kaja machiegni mondo chiw thuolo mayot mar nyuoyo kuong ma inyuoyo nyadala gi. Gin sigana ma samoro inyalo yudo nyaka Ramogi. Ka wadhi nyime kod lipod ni mar Nakada, wang'e kaka lipod ni oyango kwan ji ma yedhe go miyo midhiero. Oyangore ni e piny Kenya nyaka gie sani Kong'o kelo midhiero ne dhano maromo 3,199,119 kendo en motelo nikech kaluwore kod kaka wasewacho motelo ni Kong'o ema itiyo godo mang'eny ahinya pacho ka okawo namba. Okelo midhiero ne ji 3,199,119 iluwe gi ndawa ma ochung'e 2,305,929 kamira ni namba 3 gi 964,737. Mago kwan mag jok ma metho kata tiyo kod yedhe gi makelo mero osekelo ne gi midhiero. Kaka wamedo dhi nyime bende kaka yudo ka midhiero ni bende kwan ma samoro yudo midhiero ni dok piny. Nyasore osekelo midhiero ni ji maromo 518,807 ka yedhe mag nyaduka koting'o mago ma ichuoyo nyaka e ler ka nyaka Ramogi osekelo midhiero ni ji maromo 60,407. Mano kaluwore kod lipod ni nyaka Ramogi. Wang'iyane ni to ji kaka tiyo kod
yedhe makelo mergi ahinya to njaga ma en nyasore itiyo kode nade kor gwenge. Oyangore ni nyasore madhore mokalo e boma maduong' ma Nairobi kod alwora mare. Abiro ng'isi samoro gima nyalo miyo ma nyalo bedo ni timore nikech oganda mathoth ahinya to ojende nitiere kod gombo mar bedo gi ngima makare. Gibire boma kata gidhie boma mondo mi giyud dongruok to giyudo ka koro ok ginyal chopo ka. Chandruok mar dang'ni mar paro donjo. Koro gimanyo gima ginyalo samoro kwe godo wigi to king'eyo ni ginyalo medo hinyore ka gitiyo kod nyasore, omiyo gidonjore math mar nyasore ahinya. Mane momiyo samoro Nairobi kaluwore kod kuonde dak ma samoro yuto ji nie piny kaachiel kod weche mag rem bedo gi tije kod mamoko, timbe mag maundu ma bende medore kaachiel kod rowere ma ojwang' maonge kod kuonde ma ginyalo betie ma iluongo ni street families gi dho ombogo. Nairobi otelo gi jok matiyo kod nyasore gatamalo 6.3. Nyanza ni namba 2 gatamalo 2.4. Kadhodh nam chumbi nitiere namba 3 gatamalo 1.9. Maendi nyalo nyisi adieri gima yangore. King'iyo Nairobi ng'iyo gwenge ma Nyanza, Kisumu en achiel kuom bombe madongo kaachiel kod Mombasa bende kadhodh nam chumbi bende en achiel kuom bombe madongo. Nyisi ni kama gwenge manitiere gi bombe madongo gi chal ka gima nitiere kaka thoth ji tiye kod obwa kata nyasore. King'iyo kacha Ramogi ugwe mar Kenya, mano gwenge mag Eastern ni e namba 4 gatamalo 1.5. Koro wang'iye kaka ji kitwech mopogore opogore tiyo kod yedhe gi. Kaka ji madho nyasore. Makoro wang'iyo nyasore owuon. Oyudore ni chuo ema tiyo gi nyasore mathoth ahinya gatamalo 3.9. Ka joma mine bende koro sani samoro chwako wigi gatamalo 0.3. Ma nyalo ting'o kata mar were manyiri ma samoro pod romo ka kod kacha, kendo weche mag aola bende nyalo bede mamiyo samoro kwan mag joma mine matiyo kod nyasore nyalo bedo ni chopo 0.3 atamalo kaluwore kod lipodni. Lydia Mae kaka lipoto wuoyo kendo kamano kaka inyiso kata kamano kaka weche oyangore ahinya kotenore kod weche mag math kod kit gika mamero ji kogol lipot makama kod riwruok kata duol mochung'ne weche mag kedo kod mwandugi miluongo ni Nakada. Bende nonro nyakoro Magajwang' ok wogole mondo koro wamed piem e kaunti ka kaunti mana bende dhi madhi bati to ntiere bende kethruok ma yedhe gi kelo miyo ken gino maber tiyo gi yedhe mamero ji nikech gin gigo ma bende kisekete ng'iyo to ahinya to bende ka kori yonge nweng'o makare minyalo yudego to kendo chak idonje weche moko ma ang'i chopi donjo mane odang'ech. Mer keloran omiyo ng'ata ma oparo ni mer en nyadhi daher mondo menyisi ni mane momiyo riwruok kata duol mar Nakada yango midhiero kod kwan ma yedhe makelo mergi osekelo ne oganda mathurka. Haya, kwa wenenro nyakoro Magajwang' wang'iye sigana machielo. Wando ne japiem mar nyamburko mag Safari Rally mag Zino Home osetimne pim kendo yangi ni wiye ni tamam ne ikruok ne chakruok mar bura matude gi nek mar osiep ne Asad Khan. Okil mare Philip Murgor oloso kalero ni gin kod adieri ni bura ok dhi mako magazin ni mar gin kod neno moromo, lero ni oonge kod ketho moramora. Bura no chakora yanga odiochieng' makiny. This morning she was taken for assessment for her mental capacity to plead. We're pleased to inform you that of course she's fit to plead. Of course she's fit to plead. We ask and we pray that the DCI and the DPP are ready with all the evidence so that the case can start as soon as possible. Thursday, if possible. This is a case that should be dealt with as quickly as possible. The young lady who is now locked up has her life at a standstill. Wadhi nyime nyakoro Ramogi jodong luo e bwo riwruok mar Luo Council of Elders oriwore e kuyo gi oganda jo Kenya e chiwo ote mag kuyo kaluwore gi tho mar Mama Grace Onyango. Gipare kaka miyo makinde duto no keto mbele kendo chalo dongruok kaluo kabende weche telo no jiwo telo mag jogo mamine. Adera Osawa ma en jagoro maduong' mar Luo Council of Elders kendo ker mar Luo e yor kojolo ochiwo ler kaluwore gi yiero mar ker Luo bang' tho mar ker Opiyo Otondi. Yiero makamano nyakoro Magajwang' koro ibiro tim ndalo 30 bang' ik mar ker machon ker Opiyo Otondi e chokruok madhi kelo kanyakla jodong Luo e counties 4 makaluo ka county ka county dhi chwalo jogegi. Mowito miwa migosi ne josakwa mowito migogo ma migosi ne joluo duto mowito miyo mogero
history. Omiyo wakwayo ni wan kod kuyo maduong' nyaka chieng' moro wateri makade nyalore. To kata bandeche kane ni bendera ntiere. Bandeche onego bed nus mulungoti sama pod okwa akech pok oikni. Grace en ye mama motelo mon duto e Kenya. To kendo mon luo e East Africa and beyond. Grace ye motelo nigi. Osomo to kata kidhi dala gi nyaka sani kikaba jigo tineno dala gi Grace kaka nyako karaber kosomo. Aya, wadhi mago mag somo nyakoro Mgajuang wateri nyaka e kaunti ma Homa Bay. Kama jonyuol e kaunti ma Homa Bay omisiem mondo were gi tim mar monjo skunde ka gibago ng'anyo e tok chik mar riembo jopuonj ma piny owacho ndike skunde go. Nyaka yaw skunde pacho ka dwe mar achiel mar higani moko kuom skunde mag sekondar kod mag primary kaunti no osemonji gi jonyuol ka kwedo japuonj kata jopuonj madongo ma oter mondo odhi okony yore mag somo. Odiechieng' manyoro jonyuol no bago ng'anyo skunde yawuowi ma ober ka gisundo piny owacho mondo oduok japuonj maduong' mane oloki e skul no. Komishona mar kaunti ma Homa Bay Moses Lilan kod atend riwruok mar jopuonj kupet e kaunti no okwedo timno. TSC is a professional entity, and any time that they do changes in schools, it is informed by the regulations governing teacher transfers. This current behavior, where we are seeing parents and stakeholders going into schools to close schools, closing the gates, it is not warranted. In the event of any displeasure, I think there are many better ways of doing it other than to go and close schools. Waseneno ka nitiere gimoro matimore Homa Bay kama rachnwa kabisa kendo wasewuoye to kendo pod wabiro wuoye. Gimoro ma jogweng' gi jonyuol moko riwore to gidhi e skul go boke to gikawo sheria lwetgi ni gidhi golo kata na jopuonj moko e skul gidhi riembo kata gidhi gone gi koko giwacho ni mondo golgi. Gino rachnwa moloyo kaka jokupet kendo wasewacho ni machiegni wabiro luongo jopuonj e ng'anyo nikech wachno. Wadwa wacho ni kadiponi ma biro dhi mbele, wan kaka jokupet wabiro golo jopuonjwa e skundego. Wabiro luongogi mondo giwe puonje e areas ma ok rit ratiche japuonj. Wadonjo weche mag ohala kama yo mar bero sekta mar niang' obedo twak mane omi pek e kinde chakruok mar romo mar Lake Region Economic Block kata LREB ma okelo kauntis 14 kod joket mwandu ma opogore madhi nyime e kaunti ma Migori. Reporter mar Migori Juma miyo walere wi kaka odiechieng' mokwongo mar LREB obedo kod lalruok mabende notimore. Romo no mar Lake Region Economic Block kata LREB ma okelo kamoro achiel kauntis 14 magin jokanyo mar riwruogni koro chakore Yanga e kaunti ma Migori. Romo ne oyaw Yanga midhiambo ma kawuono kod jakom mar riwruogni Peter Nyang'nyong'o mabende en gavana ma Kisumu kaunti. Midhiero mokwako sekta no mar niang' kod yo ma inyalo bergo sekta ni mar niang' ne obedo twak mokwongo e kinde romoni. Because we are capable of producing enough sugar, even the 300,000 tons that we always import because we think it's a deficit, can be produced locally. Look at soya in the 1980s, like was rightly said, and today is a sad story. It's like sugarcane came to make our people poor, and it should not be like that. The private millers are actually doing very well. The private millers are currently producing up to 700,000 tons of sugar. Governors mawuok e counties go mabende koro ipure niang' ma oting'o Kisumu, Homa Bay, Busia, Kisii, Migori kaachiel kod mamoko ne obedo kod thuolo mar golo pachgi e midhiero mokwako sekta ni mar niang' kaachiel kod yo ma inyalo tiek go midhiero gi. Poor road network that they allege is stopping them from
harvesting sugarcane in time? The issue of importation of sugar be done by a publicly owned company, maybe a state corporation. Sukari manengo ni yot, mawuok e pinje maoko, onge mag chike makare, mata sekta ni mar niang', kuo mar niang', mibadhi, gin moko midhiergo, mabeta yangore, ne manyaka sani thiro, sekta ni mar niang'. But actually in the final analysis, the importation of sugar should be discouraged altogether, because it happened that the 56 registered sugar importing companies are the ones really interested in us not being self-sufficient in sugar, because they have a vested interest. This problem took the turn from bad to worse when politics became commercialized. We would like the industry to be regulated. There's a lot of sabotage in the sugar industry. So when we regulate that industry, there's a lot that can be achieved. Governors bende ne obedo kod paro mopogore opogore e wach mar keto kembego mag piny owacho e lwet ji giwegi. It is quite clear that government had proved itself to be a very inefficient doing business. Government should get out of producing sugar, of owning factories and so on. And these factories should be leased to private firms. Prof, I don't want to challenge you, but China government does business. If you see all successful companies in China, they are government owned. Ote maduong' mabende wuok e twakni ka otende kod sekta no mar niang' en ber ka piny owacho to ahinya governors, jopurgo mag niang' kod oganda mamoko riwore kamoro achiel mar bero sekta ni mar niang'. George Juma, Ramogi TV, Migori. Ramogi pogruok koro mienjo e kind jotim orako e kaunti ma Kisumu odiochieng' achiel kende bang' ka moko kuomgi owuok tung' mosuo kod tend kaunti no. Kawuono moko kuom jo-orako ne obalo kod jowetegi ma otelnegi kod Muriza Law ka giwacho ni giwe kelo siasa e weche mag contractors. Gikwayo jowetegi mondo migawo mar omenda thuolo mar pango kaka ibiro chul gene mar koko ma kinde ka kinde ok nyal konyo. Kan wadhi yiero dwe mar 8, the same people ma complain gi no chul gi te. Kwa yiero dwe mar 11, the same people gi jogi no chul gi te. Ka no chopo chudo payment manyocho tim last month, dwe mar 2, jogi no chul. Omiyo wapog propaganda, kik jomoko kel propaganda e ohala mwatimo, wan jo ohala. To gavana osebedo koko oyiero ni jok mage joma noko sapote gi jomo sapote oko ng'iyo, ochulo ji te. In terms of teach, jogi kawo ga tije te makata samo uwe kodini, gin gi tije mane gitiyo. Gimoro ma giwacho ni tenders ok bed advertise kata tenders ok land goeko. Every tender mar 3.5 million en tender mabedo tender ikete gazette, enter the county website. From dwe mar 11 last year, tenders go ntie kuro, jok mano apply for tenders goeko, jomoko dhi mbele gi tich sani. When we started the interview at about 30 minutes past 9 on a Wednesday, then you could see the level of preparedness in that you guys the had. team. Yes. It was then the following day that I received the call that entirely changed my now coming to Royal Media Services. This coming at an election time, the demand will be huge. It's going to be insane. And immediate deployment to the Bomas of Kenya, that is the National Tallying Center. Yes. All eyes were nearly there. Yes. Prayed for it. Therefore, and happy that I am where I am. Catch this riveting stories of your favorite media personalities on Behind the Mic with me, Cynthia Mwangi, on Citizen Digital app. Kenyans are winning big on Shabiki.com.
Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. KMET Technical and Vocational Training College Madre Kisumu miyo jopuonjre thuolo mar somo tije mag lwedo mondo mi okonygi ne ngimagi makiny. Kepo marwa ma higani mar 2023 sani dhi nyime ne courses kaka hairdressing, beauty therapy, food and beverage, tailoring and garment making, computer package kod ICT classes. Ne mathoth yowa tol e namba mar 07 11 65 93 71 kata ndiknwa e email e vocational@kmet.co.ke. Kik thuolo ni bayi oko. KMET Technical and Vocational Training College, the institution of excellence. Anyiewo kodhi to aloso seedbed maketo manure matrite. Ini chal mana kaka nyasacha. Anatimo gimoro amora kaka ini wachona to sani achiegni bedo but behind. In maber kod mattress mar Johari 5x6 Addix Thermos 1.8 liters Recon Cushion e siling 490. Kopia Harden Tea An 10 liters mabiro kod sukari kila chiel manono kowuok e kopia, kalam, muma manyien, pan mar chapat kod mwandu mamoko e nengo mogonyore. Kopia Maisha Rahisi. Machiegni nyakoro mag jongo weche mag tuke midhiambo makawuono. Nyinga en James Opondo. Riwruok mar jotuk taekwondo e county ma Homa Bay dwani piny owacho mar county no kalo e bad migawo mar tuke mondo ket maino e bero kit tugono magiwacho ni ok osebedo kemiyo pek kaka tuke mamoko. Jafwambo ma wuok e county ma Homa Bay Alebich ni kod ler mathoth. Tugo mar taekwondo en achiel kuom tuke ma ok osebedo ka imiyo pek kaka tuke mamoko kata odoko ni en kod jotugo mathoth e kaunti ma Homa Bay ma onyuando nyaka rowere ma pod raga ma bende owero mokalo kit tugono. Riwruok mar jotuk taekwondo e kaunti no wacho ni piny owacho mar kaunti pok oketo maino jiwo kit tugono, ka jakom gi Jafeth Diwuor kwayo tend piny owacho mar kaunti mondo ket maino margi e bero kit tugono. Ka wang'iyo sani ibiro yudo kaka county ma Eldoret oting'ore malo sana e weche mag ng'wech. To tuke mag ng'wech samoro wan joma be ok wanyal timo maber, manyiso ni ka wa invest e tugo mwanyalo timo maber to wambe wabro stand a chance e sama jatugo ma Eldoret obiro kod gold to jatugo ma Homa Bay biro kod gold gi tugo mar taekwondo. Koro nakwayo ahinya county government marwa ma Homa Bay mondo mi gi invest e tugoni, nikech tugoni en tugo ma jothurwa ka nyalo perform maber ahinya. Ne oloso e kinde tuke mag taekwondo mane obagi e skund primar Malasele boma ma Homa Bay, kama jakom riwruok jotug taekwondo e pachoka ne ojiwo ber mar siro kit tugono anyota e skunde ma pachoka. We are seeing that most people who actually are doing this sport end up leaving the sport before they realize their full potential. Because of the places they go to, the institutions do not have this sport. So we are trying to be able to capture as many schools as possible. Ka jonyuol bende jiwo mondo ket nyithindgi wer kit tugo mar taekwondo mondo mi gibed kod lony kaka ginyalo ritore. Tugo ni beber ne ni odhi konyo nyathi kuom samoro jomibadhi omake kata dwa timo kode tim mar anjao, to nyathi nyalo kedo gi jomibadhi gi makonyre. Kendo be discipline okonyo nyathi, opuonjo nyathi gik mang'eny. Kata ka nyathi nigi timbe moko maricho e ot, inya yudo ka gini konyo nyathi mo obed kata ka en nyathi moro mane chikre, mane timbe ge richo, mane tami control, tiyudo ka koro sani nyalo chike modog piny motim gik mabeyo. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay.
Erokamano aliyabich kuom lipotno kowuok e kaunti ma Homa Bay. Kawadhi mbele oyudo ni piem mar leo marathon higani ibiro bagi tarik 24 dwe mar auchiel bang' jogo mabago tukegi golo chenro odiochieng' ma kawuono e seche mane giyudo sir kowuok kuom kembe mag Safaricom kaachiel gi Huawei bang' bedo kod ng'ikruok nikech midhusi mar corona. Gikone to jong'wech ma pacho kaachiel gi mawuok e pinje maoko biro yudo thuolo mar piem kidienje mag kilomita 42, kilomita 21 kod ng'wech mar kilomita 5 nyaka ne chak tukegi higa mar 2000. Omenda maromo milion 8 pesa mar dola osechoki mar rito bunge mag lewa kuonde ma leo dakie ka omenda mamoko bende osekonyo oganda modak e alwora makono. Of Lewa want to confirm Safaricom's commitment and sponsorship of 10 million for this year's race, which is set to take place on 24th June. Because we are proud of the cause that Lewa stands for, and especially the awareness, trying to drive the efforts to conserve our wildlife. Now, the event means a lot to us as Safaricom, and as a company we are committed to supporting the growth and development of sports. In terms of the youth, that's a big part of what we believe in. As many of you know, the Lewa Wildlife Conservancy is a world-renowned conservation organisation that works diligently to protect wildlife and to safeguard some of Africa's most endangered species, whilst also supporting communities. The Lewa Safari Marathon is not only a crucial component of our fundraising efforts, with all proceeds going directly towards conservation and community empowerment, but it is regarded as a world-class sporting event. Last year, I believe we had 1,200 runners, and that was just post-COVID. Last year, it was wonderful to see an increasing number of Kenyan corporates coming to the table, involved in a Kenyan event to raise money for Kenyan wildlife. And we have also kocha maromo pradek ma pacho ka ochako tiegruok mar yudo lesen mar KFC mabiro konyo gi tiego klepe e pacho ka kata mana pinje maoko. Tiegruogno matimore kar dak ma buruburu no yawa yanga gi jalup jakom mar riwruok matayo adhula pacho ka Doris Petra kageno en mar jiwo rang'iny mar tuk adhula. Kano wuoyo seche mane chenro no chakore, jatatije mar FKF Barrio Otieno nowacho ni tiegruogni en mar puonjo kendo omiyo kocha ma pacho ka ng'eyo kaachiel gi gero gi e okang' mamalo mar tayo timbe madongo kaka chike mag CAF dwaro. Tiegruogni ma itayo gi jakanyo mar FIFA Dominic Nianzima kikonye gi Salim Ali kaachiel gi Leonard Odipo oyoyo kocha kamoting'o Kenneth Wendo, Ronaldo Koth, Evans Omondi ma en kocha mar Kibra FC e kind mamoko. We are only 30 in this course. Out of many applicants. I mean, we don't take it for granted because these are moments for us to just be able to learn new things, to be able to learn more about football, because as much as we played football before, there's still a lot of stuff that we still don't know. So for me, I think it's quite a great moment, and we can only thank the federation. I have to up my standard because I'm taking a big team like Kibra Black Stars, which are playing in Super second tier. And I know from here I'll get the best. And if I apply it in my team, I think my team from Kibra Black Stars will be somewhere. Kocha mar Manchester City Pep Guardiola ma oseloyo kombe 9 e club mar Manchester City lero ni wuotho mare maber e club no ibiro mana pim ponono ni oloyo okombe